Wadhi mbele ni kom mar spika e od bura mar kaonti ma Homa Bay osechako ywayo wang' moko kuom ji magombo komno kata doko ni thuolo mar spika to pok olandi ayanga. Od bura mar kaonti no osebedo gi tungni e kom mar spika ka moko kuom MCAs ma oyier kod jopiny koro giwegi dwa ni ng'ama obiro kawo kom mar spika obiro riw wi MCAs kanyakla kaka Ali Abich leronwa wachni. Od bura mar adek mar kaunti ma Homa Bay dhi bedo kod spika manyien mabiro tayo chenro mag twak e od burano kuom higni 5 mabiro. MCAs duto mane oyier e wards 40 e kaunti biro bedo gi thuolo mar go ombulu ka giyiero spika manyien mabiro kawo kar Elizabeth Ayo bang' ka gisechamo muma mar apisi. Moko kuom MCAs ma oyier wacho ni dwaro margi en bedo gi spika mabiro riwo wi MCAs te kendo tiyo kaluwore kod chike mag od bura. Spika mwagombo yiero en spika ma namba 1 en mung'eyo kaka inyalo ta wajumbe ma ok okawo kobedo nyakonchiel. En spika ma ng'iyo ni members kaka gin onge ODM members, onge jo independent, onge nominated, ka wajumbe te gin wajumbe. Moko ng'iyo ni ma jachama, ma ja independent, kata ma ja ng'amobedo nominated. Od bura mar ariyo mar kaunti ma Homa Bay ne obedo gi koko kod tulo kaluwore gi wach loko spika mane omiyo od burano obedo gi spika moingo 3 mane omako lemo ne yor kojolo toka spika Elizabeth Ayo ne othichi apisi gino mane omiyo ringo dhi e doho. Ing'eyo ni spika en motayo gik moko to kotayo sitting e bunge to nyaka bed ng'ama ng'iyo ni ere gima nyalo kelo lweny to ere kaka inyalo konye. Ageno ni spika odhi bedo go maber. Jopiny wacho ni od bura mar kaunti osebedo gi nying marach kaluwore gi koko kod tulo ka dwaro margi en mondo wang' ni MCAs oyier spika makare. Wasebedo kwa yudo wich kuot kaka jo Homa Bay e yor assembly makoko siko ng'enye dhao ng'enye to spika en e jakom kendo en emonono i assembly gi yore duto te jogo man kod weche maricho iye modhi kanyo, jogo man bende gi weche mag dongruok. Omiyo ok dwa her neno gima nyowa neno higni 5 chien kacha ni oyier spika to koseyiere to kinyi gole, oyier spika to koseyiere bang' jumbe 2 iyiero manyiso ni ne ok odhi kare. Dwa her ni mondo obed motegno kaka koro gibiro ni mondo giyier jagono maging'eyo maber nikech yiero ni margi mar yiero spika ma ok odhi e laini moro ni inia karachuonyo, inia ndhiwa, inia kure. Regional no ok donje spika. Kamoko kuom MCAs mane otiyo e od bura mar ariyo mar kaunti bende chiwo ler e yore go eko ma yiero go spika. Assembly mokalo manyo antiere kata assembly mokwongo mane oyiero Ochilo kaka Samuel Ochilo kaka spika, kendo assembly mar ariyo mane wayiero Elizabeth Ayose kaka spika ne onge achune. Gini ne en ni ng'ama dwaro ondiko barua ne clerk mar county assembly. Ma clerk mar county assembly en motimo gigi duto te. Kata swearing in mag members miluongo ni oath of affirmations mar office clerk ema timo. Ka clerk osatime to jok mane osalobi cha kaka sana ng'eni gi lobi. Ng'ato dwaro kaka an beda Homa Bay sub county anyalo koni jakanyatwa moro dwar. Okil Humphrey Obach achiel kuom jogo eko ma olap dhoge ndong' ne lemo mar spika wacho ni en gi yie ni yiero mar spika biro tim ni thuolo. Katamane constitution we talk about regional balancing. It's a fact mok do wuonde ni anodhi wacho ni ng'ana nyaka wanya yudo ng'ata no. Nikech kika hotel itero kamoro achiel kone midhi develop. Balancing is very important. But ingeni koro is up to the sitting governor and the deputy governor mondo chiw that direction. So whichever direction magichiwo no emobro timo nade emobro luwo. Ko fall on side marwa I will be in the race. MCAs 40 mane oyier tarik 9 dwe ni ting' maduong' mar yiero ng'ano endo mabiro tayo od burano kaka spika kuom thuolo mar higni 5 mabiro. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kaka yor